Nyakora Mugejuang machiegni e twak mar wecheno mar mbako romo okinyi makawuono mbaka modwa goyo tudore kod Gen Z e kuonde tich. Rawere mag Gen Z malikore ni gin generation ma wanyalo wacho ni sani koro bro bedo ka donje sekta mag tije mopogore pacho kae ka bende liekore ni gin tiere kod wanyalo wacho ni kido moro mabet opogore kod joma moko kata jogo ma bet hikgi oniang' kata jogo madongo anegi mabet tin. Kata kamano e kuonde tije mopogore kata bed ni sectors mopogore magitiye Gen Z dwarango e kinde magitiyo kanyo beda kit kaka onego bed ni girwakore obede kit kaka gitiyo tijgi obede kit osara ma ichulogi gidwarango mar mondo mi ka ginene gidhi mbele kod tijegi to en osiep mane kata tudruok mane ma Gen Z dwaro ni obede kindgi kod jogo mabet dongo negi ahinya to e kembe mopogore magitiyo e pacho kae kata magintiere e pacho kae. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mugejuang antiere kae kod rawere magin rawere matindo anyalo luongo ni gin Gen Z kaluwore kod hikgi ma podi nitiere piny ok ne piny ahinya lakini gintiere bracket mano mar Gen Z wacho ni Gen Z nyalo bedo ni gin jogo monyuol e kind higa mar 1997 nyaka 2012 adiera nitiere kanye to Gen Z gi duto kit gi chal kose nyalo bedo ni nitiere moko mabet ging'eyo gima gidwaro kendo kaluwore kod kaka gi carry out themselves to nyalo wacho ni gintiere kod pogruok moro kipimo kod mamoko ma seche moko gin gidwa timo gino magine magidwaro ma ok ginyal kata luwo chike ma oket kuonde mopogore mag tije. Mane momiyo Nyakwara Mugejuang twak makamae in bende adwa narwakie kinyalo bedo thuolo mar chwalonwa pachi penjo ote moramora kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak mara yango kinyi makawuono dagom mar mondo mi welo ma antiere gode studio kinyi makawuono mar mondo mi ofulrenwa gingiswa ne to gin to gitimang'o bore Nairobi ka to kinde modhi mbele kod mbaka marwa bende gibiro bedo ka gingiswa ni kuonde mopogore magiseyudo thuolo mag tiyo bed ni en tiyo kaka jal matiegore kata intern kata ng'at mosebedo kod thuolo mar bedo e office achiel kata mondike ticha rawere mag Gen Z osebedo ka otudore kodgi e yo machalo nade. Achak kod Daniel oyawre chiyo nade kendo machiegni network. Oyawre ahinya kamano kuom kae chenro ng'eri e twak mbende mora ahinya. Kinyalo mana fulo nyingi te tiwach ni simang'o bore Nairobi ka. Okay, nyinga duto en Otieno Daniel Ouma an jafwambo ya machiegni. Erokamano. Rex Raymond machiegni papen mari. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo achak gi duoko erokamano ne in kachiel koda Ramogi TV kuom bedo koda e studio ka odiechieng' makawuono. Kuom nyinga iluonga ni Omondi Rex Raymond Otieno. Awuok gwenge ma Siaya, Ugunja sub county e ward miluongo ni Sidindi ward. Nairobi ka ajati tije e migawo ma iluongo ni Talk to Impact Global Ventures kendo podi kopogre gi mano ane school e migawo mantiere wadil gi strategic communication, public relations koda market matrix analysis. Amora ahinya kumbedo kae witwak ma nyanga fahinya machiegni twako kinyi makawuono Masi oyawre chiyo nade kendo papen mari. Oyawre ahinya Joyce. Amor bedo kae kawuono and agoni erokamano gi Ramogi TV kuom luongo wa kawuono ka rowere. Nyinge na iluonga ni Masi Herina Hago an japuonjra e school mar Pioneer International University. Asomo course mar International Relations and Diplomacy and amor kombet kaka wono machiegni kinyi makawuono. Anthony machiegni papen mari. Kama ungani Anthony Odhiambo Achayo, Ward Siaya County, Rarieda Sub County, West Oyoma. Ae gweng' moro miluongo ni Oyoma Kagwa. Koro anto aja fwambo mane tiegruok kata internship e odwa mar fwambo mar Ramogi TV. To agwero kamana ahinya kuom rwako kawuono kae. Machiegni twako kinyi makawuono. Ang'e ni Daniel idemo kipakore okinyisowa kuma intiere miya ne thuolo te kinde ma ipakore kamano mar mondo mi ng'iswa ni kawuono kalore ni watwako tudore kod Gen Z e kuonde mar tich. Alwasi mane ma Gen Z dwaro kuonde mopogore magitiyo kwa chako gi kanyo?
Erokamano ahinya, mano penjo maber ahinya. Gen Z gin rowere bende nitiere kidieny kata tieng' mar rowere mopogore opogore. Kendo lwasi mar tich nitie osebedo kiwinjo bosses mang'eny kata jotelo mathoth osebedo ka ng'ure wi kaka Gen Z tayo tijegi. Gen Z nigi dwaro mopogore opogore ahinya. Gen Z e kinde ma bende gin e lwasi mar tich gihero mondo mi gibed jogo eko ma bende ok gibed kod pressure ahinya, kata ok gidwa gigo eko ma bende miyo gidagni mar paro kata mental health. To gin gik mage ma iwacho ni seche moko Gen Z feel ni miyo gidagni mag paro kata mental health ma ok gidwar? Tiwacho kanyo ni jotelo mopogore opogore kata jotelo moko seche moko bende ng'ur ni Gen Z gin joma seche moko tek deal godo kuonde mopogore opogore ma gitie. Ing'eyo kirango generations kaka millenniums kopogore gi Gen Z, wajawacho ni gin jokugo mamuol ma kata ka jatelo wuoyo kata ka jatelo otimo mistake moro amora to gibiro bedo ni gin jo yesa ka gidwa correct jotelo. Gen Z gin jok mabiro chimre aching gi jotelo. Gibiro wacho ni jatelo mae ok en kare, mae ok owinjore. Gin jogo ma bende onyalo hold accountable jatelo kata online. Ni jatelo ne ok otimo tijni yo makare. Gin jogo ma bende dwaro lokruok kopogore gi kaka system osegabedi kar tich e lwasi mar tich kopogore kaka millennials be osegabedo ka betie. Koro Gen Z gin jok eko machimo gik moko aching'. Aneno kanyo ka Masi yiere kodi ka bendo ndeko wiye. Masi in korka korin kaka nyadendi achiel mwantiere gode twako kinyi makawuono obedo hawi barach ni Vanessa mano nego ben ni riwore kodwa okobedo kod nyalo mar chopo kaluwore kod mago ma ok nyal geng' kata kamano twak nyaka dhi mbele. In kaka rawera manyako, Gen Z dwaro lwasi mane mar tich? Winjo kanyo kaka Daniel osewacho ni Gen Z gin jogo ma gin giwuok oko kitimo ne gimoro ma ok ber to nyaka gichomi achoma gi wach no tir. Matinde na nyalo wacho ni gin jogo ma owero wuok oko mar mondo mi oked ne ratiro margi kosango. Awinjra maber gi kaka Dennis owacho, kaka lure gi kaka Gen Z dwaro kaka tich obedie kar tich magitie. Dennis owacho Daniel owacho ni Gen Z ok gin jok mok dwa pressure e kuonde gi mag tich, nikech iyudo ka in gi pressure mar idwa balance tich, idwa balance life commitment, idwa balance moko balance school kaka an ase balance teach school and life. Koro iyudo ni ka in gi employers ma ok gin understanding, iyudo ni Gen Z yudo tich matek ahinya tiyo maber kata delivering in terms of delivering work in terms of work kiwacho ni kiyudo employer kata jal mundiki tich ma ok en understanding, penjo ni how understanding do you want the employer to be understanding? Nikech adiera abiro ni winjo penjo mapenjo, nikech inyalo yudo ni nitiere tich monego bed ne timo to tije moko ko wacho adiera pressure nyaka bede tich kacha, udwa timo tijni yo machalo nade ka pressure no ok udwar to understanding mane maste moko un kaka Gen Z feel ni jomondiko we tich ok understand? Masi seche moko ok gi understand ni one be okay, ok gi understand kuma most of us are ok gi understand commitments ma one be one go. Yes, ne wadwaro tich nikech ne wadwa tiyo, but seche moko yudo ka for example, yes. Where are you coming from? Must you feel ni employer ok understand where I am coming from? Okay, employer ok nyal understand ni angi commitments moko kaka school, angi commitments moko maoko. Koro seche moko bedo e tich with at least some flexibilities, work schedule flexibility, mamiyo Gen Z matiyo mie thuolo ma bende oginene osomo to o balance somo gi tich motiyo kar tich motiyo. Weruoka ne Rex Raymond bende twako kiny makawuono. Rex in jata tije mano mar kambi, mano mar Talk to Global Impact. Ang'ini in kaka wanyalo chona achiel kuom jata tije ikato bedo ni in Gen Z, nyalo bedo ni in kaka Gen Z i understand kuma Gen Z wetegi aye
kose nang'o to lwasi mar tich mane ma paro ni Gen Z dwaro bende se kao okang' mari mar mondo mi I understand kata ing'e ni ero gi kama koro winjo be na treat gi kamae Raymond. Mokwongo ka wuoyo ewi Gen Z gimokwongo onego bed ni warango mokwongo ni generation ni en generation modonge kinde mage en generation ma odhi e school e kinde mage to ka wuoyo about Gen Z ma generation modonge kinde mantie lony manyasani kendo en generation ma be odonge kinde ma gin gi access e mbui kopogre gi ndalo machon mane jogo endo manodongo kapok ochope generation ni ne dongo omiyo en generation men gi chir mang'eny ahinya kendo en generation modongo ka gin gu information at their fingertips kendo ging'eyo gima gidwaro kata odoko ni moko kuomgi yudore kuonde mege tijegi kowuok e kuom gima samoro janyuol nong'ise ni in dhi itim tijni kata in dhi itim gima kama omiyo sama iyudo ka gichopo e kar tije kama gidhiye cha gidhi kuro ka gionge kod interest gidhi kuro nikech gitemo balance between survival kod making something out of life omiyo moko madonjo kuro from that perspective ka gichopo kuro to gidonjo mar mondo mi okong'in gima timeni be atime kowuok e chunya kose atime ni ma mondo mi boso ne nang'o natimo gini maber koro gitemo time from a point of temo perfect omiyo kanyo ema gwandruok bedoe nikech otemo ni mar mondo mi o please boss to boss be neno ni generation ni nikech en generation man very brave oneno ni generation ni en jomodongo gi era mantie ego nikech en generation mar ji manyalo chung kodi to ng'isi ne gini kaka itime ni okitime e yo maber to an kamae kaka dwana time ing'eyo ni wajawacho gane gimiwacho kakiwache ema nigi pek mathoth to gimiwacho cha inyalo wache e yo moro to ng'ato neno ni wacho gima ber tiwache e yo maber tiwache e sama ber but thoth generation ni gin ka gimoro se tugre obwongo gi to gidwan giwache sano gikian giwache sama ber to giwache kama ber gionge kod self control kosedago self control ema gionge go nikech gidwaro ni gini kako biro ni we awacha ok ging'in awacho ni ng'ama ne above ae tich ka kosadhi wache ni a junior staff koro mane relationship miyudo ka tek ahinya kinde mathoth jotend migepe kata kampuni deal gi Gen Z nikech jogi kian sama gikele wach mane to gikele nade yes. Achayo in korka kori Gen Z dwaro lwasi mane tich edise winjo kaka Rex kachiel kod jowete gi bende loso ka giwacho ni Gen Z kalore ni moko kuom gi onge self control gin gino mobire pachgi kalore kod ng'ato kako treat ge to nyalo giwacho acha gino kanyo mok gideo ni manga maduong' na kose adikra mondi kose awacha kose rita neni seche moko kata ka yudo thuolo moro to akwaye na fast adhi ang'ise ka seche moko en kata kumo pondo matin Erokamano Joyce kaka wan Gen Z sani wadwaro ni sama wane kar tich kaka awach ni Ramogi TV kae wadwaro ni wan be omiwa luor kaka imiyo jotich mamoko kaka itreat jofwambo mamoko jofwambo mane tiegruok bonego yud luor machal kamano kata treatment machal kamano gimoro mar ariyo ma Gen Z dwaro gidwa ni gibed recognized tich magitimo awach kata ni itimo tich moro maber nyawadu batimo tich moro maber yudo ka ng'enyne ikawoga jok ma ikgi ni malo ema imiyo puoch lakini tich ma Gen Z otimoni inena ka ok en gi pek moro koro ng'ama Gen Z koneno ni nyawadgi maduong' cha ema omi pak to weye yudo ka motivation mare ilo mare mar dhi mbele gi tijno dok chien kopogre gi recognition wadwaro jok ma supportwa yudo ka samoro in gi challenge moloyo to korka omenda ionge kata fare mibiro go tich lakini ng'ama ondikie tich kata jok mitiyogo ok dwa winjo ywak ni no koro support komi Gen Z they will deliver to koro yudo ka samoro onge support asto jok motiyogo bende they are not friendly meaning ni kar tich kanyo be wadwaro friendly environment to friendly environment no ibo kel mana ka wuon tich kata jata tije makanyo
ong'eyo kaka odil gi Gen Z. Gen Z onego bed ni deal godo nade mane page. Of course. Gen Zs gin jok ma ok ibed strict ahinya. Mostly gima inyoga ng'eny Gen Zs ka gidhi kar tich ma giyudo ka pressure nitie, lakini nitie kama pressure nitie, bende inyalo motivate, inyalo jiwo Gen Z mondo omi results kata otim tich maber. Yes, pressure nitie, but ibo find a way mingisego ni we have to meet deadline, nyaka wachwal gini mondo chop e sama kare. But nitie boss mabobiro ni yani message kako bo communicate that message bo wango e Gen Z. Koro Gen Z, it is good for Pejo bende en adiera kuonde mopogore ma jitieri wach mabiro ka en seche moko ni pressure, ni Gen Z ok ohero pressure. To adiera akiani koro awach ni Gen Z iwinjo ka Rex wacho ni gin joma nodongo ndalo mane wanyalo wacho ni teknolojia jolony wechego mag teknoloji, wechego mag seche moko ayung'eyo makare. Matinde nudwaro ni osau ekuti kose odekezau kitiyo ting'isi ni mami dadi fanya tu kosa ang'o matimore. Anthony kapod an kuomi kapok abire Daniel. Not necessarily nyakasai, but let us use watigi language kata duol mombolore mok nyis ni authoritative, mok nyis ni in malo mar ng'ana ahinya. Emomiyo achako gi wach respecting kata miyo gi luor. Nitie kaka nyalo wuoyo kodi Joyce to inenra nena ni achayo chato chaya, but nitie kaka nyalo wuoyo kodi miwacho ni omiya direction kata ong'isa na tim gima kama, koro ibo go time mondo kik ukosana mbele kacha. Korka kori Daniel. Mokwongo adwa wacho ni Gen Z chal kaka climate change kata lokruok mar kor lwasi. To ka lokruok osebetie nyaka waneni wadhi kod lokruok makamano. Mokwongo ka awachi gi dhugwa maler, nitiere tayo ng'ato kod chiko ng'ato. Jotelo moko generation kata tieng mar millennium, most of them giero chiko ji. Gen Z dwaro ni tayo gi. Ineno. Koro sam kitayo ng'ato to bende itiyo gi language moro ma bende winjore, niwach wan wahero flexibility ko kizungu. Wahero ng'at ma flexible, ng'at ma bende en approachable, inyalo dhire, onyalo mi space mar wuoyo, ineno. Koro kitayo Gen Z yo makare tibro winjri kode maber. To kichiko gi to mana chali ni authoritarian. Wadongo e kinde ma bende political system marwa opong'o miriambo mang'eny. Teng'en wadongo gi miriambo no. Koro okwa trust. Ahero ga wacho pile ni wanjo Kenya, we are suffering from what we call trust deficit. Okwa amini ji. Koro wan wadwaro tayowa, ok wadwa ni chikowa. Iwinjo. Mane kaka akete. En tayo ok chiko. Kata kamano e kinde makoro udwaro joma tayo ok joma chiko. Masika dugo korka kori. E kinde makoro un kaka Gen Z ma koro wach ni koro uyiero kuma udhitie. Bende nitiere kaka seche moko uyiero environment kuma idhitie ma ing'e ni an kamanyo tich kama kamacha, tang'e ni en kuma seche moko aboyudo ng'ama taya iyo makare ma ok ng'ama cheka, to seche moko kuma onge pressure mang'eny. Nikech adira ting'e ni tije moko nitiere kod pressure ma kin ng'ama ok nyal handle pressure, tinyalo ndiki tich kawuono to kiny isebolo tich iwacho ni an wadoga bedot. Masi. Joyce, an kaka Gen Z kan gi Gen Z wete na ka wamanyo tich kuonde mag tiyo. Wang'iyo technology mantie e kuonde mag tiyo. Gin gi technology kaka Rex nokwongo wacho ni Gen Z wan jok matindo watiyo gi technology. Kama watiyego be gibro yienwa mondo seche moko watim tich remote work. Bentiere gi work schedules koso work flexibility ma appropriate. Koro and then environment be mawatiye, environment no chal nade. Kaka ne Antonio wacho ni Gen Z be dwaro ni mondo just diversity and inclusivity in the workspaces. So be jok ma watiyogo gikawa kaka gin koso gikawa kaka wan mana interns koso wan mana jok machal kamae.
Atwange ni gimachielo Raymond mabende wuok oko ahinya to e kuonde mopogore opogore ma Gen Z tie en wanyalo wacho kod dhongere ne culture mano mar company kata kido ma kampuni makamano ng'iyo godo pile ka pile nikech adiera kwa ng'iyo kembe mopogore opogore kata akiana wach ni en mana e piny Kenya kae kende kose pinye mamoko bende time lakini yudo ni kambi ka kambi nitiere kod culture gintiere kod chike manyaka lu kata kido ma gijabedo godo. Gen Z kumanyo tich bende uconsider ni abo bedo kaluwo culture mar kambino kwa sababu biro katimo gino madwaro kwa tiyo kod ranyisi kwa ng'iyo kit rwakruok iyudo ka nitiere kembe moko ma kondiki tich katiyo kod ranyisi kiditie bengi nikech joma thoth matie bengi kati yudo ka ng'ato seche moko orwako suit kendo deyo tai kendo ndisore ahinya tiyudo ni kuonde moko to seche moko miyi mana freedom mano mar rwako gimoro amora ma idwaro to nitiere kuonde ma iwacho ni from Monday to Friday nyaka kori rwakri official kochake wi okinyal kata keto rasta ne nyithindo machuo nyaka iliel mana wi maber nyithindo manyiri bende nyaka isuk wi bede ng'at moro ma decent kit lewni mirwako bende kinyathi manyako bende nitiere kumonego bed ni gichope okonego bed ni obedo machiek ahinya tiyudo ni Gen Z kwa ng'iyo kata kit kaka seche moko kuom girwakore ka gidhi tich Rex ang'eni in achiel kuom jogo ma osebedo machiegni ahinya kod Gen Z kit rwakruok ka koro ging'iye gidware ang'o ahinya nyate kuonde mopogore opogore magitie. Mano penjo maber ahinya. Kachako gi duoko penjo no en gima lit ahinya nyacha ng'iyo report moro mane yango ni kwan atamalo mathoth mar Gen Zs madonje kampuni mar mondo mi gitiegre kata gima dhongere dendo ni internship ithoro we bang' ndalo mapiny kose ithoro riembgi e tich bang' kinde machuok ahinya to gima timore ni gini timore nikech ang'o mano penjo maduong' monego bed ni wapenjore to king'iyo maber iyudo ni jogi endi ka gisedonje kuonde mege tijegi to wigi wil ni kama donje ni ntie standards ma osebedo set kapok adonjo ka omiyo kadonjo ka ntie gima is expected of me monego bed natimo kaka jatich e kampuni ni tiyudo ka ng'eny kuom gi ka gidonjo to nikech ong'iyo rwakre kaka ing'eyo ni ntie kaka Gen Z ne ong'iyo rwakre gineno ni ka deyo tai ni deya e ofis kacha ineno kodonjo koseneno no boso wuok matin osegolo tai ni koso sembeke to kampuni to dwaro kidonjo kacha to irwakri mana kaka ne gisewacho ni rwakruok kaka wacho ntie kampuni mabe oketo ni from Monday to Thursday irwako official but ntie Gen Zs moko ma dwaro ni kodonje kar tich kacha mokwongo donjo orwako long ing'eyo ni ethics ntie ethics of dressing gimoro achiel mabe wapuonje e migawo marwa ni long ma onego bed ni tweyo msip nyaka bed gi msip kinde te tiyudo ka en odonjo orwako official orwake gi sport shoes odonjo kanyo belt be ok orwako long be oweyo orwako long moro maduong' maben bagi odonjo go e kar tich kacha omiyo jotend migepe dhi penjore ni ang'ono ma i-communicate ni client sama client obiro nikech kata king'iyo colors ntie gima dhongere dendo ni color psychology to migawo kaka koro migawo mantie wang'iyo colors ahinya kirwako green ntie perception ma green communicate no client midilgo kirwako white ntie gima white communicate to ntie colors moko mabe wawacho ni okonego bed ni biro kodgi e tich e kinde midilgo client magi duto e kinde ma ng'ato donjo ka chung'ise kosuri to norwako kukwere ni okonego bed ni rwak magi duto ng'ato ng'eyo kapok ochopo nikech kapok ichopo to ntie foundational training ma wami ing'eyo color psychology ing'eyo communication kako onego bed ni wuoyo nikech king'iyo kaka irwakori communicate mohingo gimiwacho omiyo kapok ichako wuoyo ka ng'ato neni onego bed ni ong'eyo gimoro kuomi mana kaka irwakori kapok iwuoyo omiyo kapok ichako wuoyo gi client mene kampuni mitiyo cha sami approach ang'o modhi biro e obwongo ne samoneni kose kibiro kiketo iloso wi keto rasta mang'eny okichane okilose maber oken decent ntie perception modhi communicate ni client omiyo koki present yourself maber to idhi kill gima dhongere luongo ni credibility
client dhi neno ni magi joma were aweya kama jogi be ok nyal bedo trusted. To mano shida achiel ma Gen Z struggle go ahinya king'iyo kuonde mege tije. To ipanang'o momiyo gi struggle gi gik makamagi Rex? Gimomiyo Gen Z struggle gi gik makamagi en ni achiel king'iyo education system ma wan go Kenya ka otiego ji mar mondo mi gibed ready for employment, but nitie unwritten rules ma prepare ng'ato for the job place to puonj gi e school. To unwritten rules gi ema influence space mar employment sani, nikech the employer ng'iyo the value, additional value ma ibiro go kar tich kacha, nikech many people have got qualifications. Kata report noyango ni almost nus million graduates bedo released to the job market to tije gin kanye. Omiyo gima Gen Z onego bed ni ng'eyo ni nitie unwritten rules ma present ima position for the job space. To unwritten rules gi chako e kaka irwakori, kaka iwuoyo gi ng'ato, kaka idonjo e office place kacha, idonjo nadi, ichako nadi conversation. Omiyo gin gik ma onego bed ni Gen Z ng'eyo kapok gidonje kar tije. To mano onge ng'ama dhi puonji kamoro amora. En self and personal responsibility mar Gen Z moro amora ni sa kapok adwaro tich e kampuni ma kama, ang'e ane ni vision mar kampuni ni en ang'o, ang'e ane ni mission mar kampuni ni en ang'o. To every kampuni golo ga reports magi annually. Adhie reports ma this kampuni tang'en ere kuma nitie gaps e kampuni ni. Omiyo ka approach kampuni ta approach from a point mar value mabiro go ok kalatase ma an go. Nikech ka approach from a point mar value mabiro go, kampuni won't dhi treat maber. To ka approach from a point ni an gi qualifications, omiyo kata Royal Media ka biro sani ka donje tiegruok, tawacho ni kora dwa na bed treated kaka in Joyce. Isebedo go experience ni, isebedo grounded kae, okadhi yudo the same treatment kaka yudo. Omiyo before I demand for the same treatment as you, I have to biro kod value. Value mane ma biro go kae. En value no ema dhi keta e okang' ma kadwa neno boss to boss nyalo miya thuolo ni. But kan gi the same qualifications, paper qualifications, ta onge value, ta wacho ni abe winja uru, onge ng'ama dhi winji. Nikech the job space sani dwaro what extra, ang'ono mi biro go kowuok e gima ni paper cha. Ere value mikele kampuni ni. Mane gima job space dwaro sani. Yes. Achayo into korka kori kotudore koda kita kaka rwakruok gi kaka Gen Z seche moko donjo kata ensure ni giluwo kido kata chike mopogore opogore mantiere kuonde tije ma wantiere gode pachoka obede sekta mar fwambo kata sectors mamoko. Erokamano Joyce. Adwa chako gi wacho ni kalure gi nok mar tich masani nitie e piny Kenya kae. Yudo ka Gen Z onge gi thuolo no mar yiero tich kata kama odhi tie. Koro yudo ka seche moko oyudo chance kamoro to cultures mag kama oyude tich no, they are very tough. Bochune mondo odhi adhia kanyo nikech kanyo ma opportunity nitie. Ok obodong' dala to chance to nitie kacha. Koro yudo ka being ni culture makucha gin very strict, yudo ka kanyo ma chandruok chako ga bete. To dene wabedo gi thuolo no mar yiero kama wadhi tie, de yudo ka these complaints de onge. To kaduogo penjo ni mar dress code and so on, ada golo mfano moro gi gimane osiepna moro ndiko ni e piny masani wan gi tieng' Gen Z ariyo. Nitie mo obedo brought up e yo makare, gi moko mobedo abeda brought up hivi. Koro kanyo ma pogruok nitie. Koro sama in Gen Z ma odak gi jonyuol makare, osiepe makare, in gi jok moluori, jok ma nyisi yo makare, ibo yudo kata ka in kar tich kacha, timbeni bopogre gi Gen Z ma en nodonge life moro ma ok obedo guided maber. Koro yudo ka sama Gen Z modak e life mobedo guided maber ni, owuok dalagi ka already en gi mindset ni I'm going in a new place, man gi new cultures, I'm going to meet new people. Koro yudo ka already en mindset ne obi change and it will fit. But moro wuoka e anyuola moro moko tiege maber ni, obo bi kacha to chako chwanyre gi ji. Koro aneno ni gima
mata ahinya kata mafakta mamiyo Gen Z bedo gi tungni koni gi jok magitiyogo lulo gi jok machiegni kode kaka no odongo gi jok mosabedo kowuotho go machiegni. Erokamano. Masin korka kori wachni mar rwakruok bende wanyalo wacho ni thothne mulo joma nyiri bende ahinya nikech yudo ni joma nyiri ema seche moko nitiere kaka kit kaka moko nyalo wacho ni an seche moko an ahero weche mag fashion kata bedo na biro tiyo ka to an kit kaka rwakore mane en kit kaka ane mafila nego bed na rwakra kamano kalore an fashion makama ema hero kata kamano kumondiki tich kacha bende ber ka in kaka Gen Z kelo fashion nino kanyo kosiluwo ka en kumowach ni joma nyiri nyaka rwaka suti rwako sud masche moko kiketo fashion mang'eny kata chemo kisuko kata rangi mathoth ewi ma ok owinjore. Erokamano Joyce, kalure gi kaka ne Rex owacho ni e kuonde mag tich mopogre opogre nitie gimiluongo ni work culture gi work ethics. Koro kapok idonjo e kuonde mag tich mitiye nitiere that procedure and guideline mimiyo kaka onegi rwakri ng'ama nyako onegi rwakri nade kibire tich ng'ama wuoyo onegi rwakri nade kibiro tich. Koro en jukumu lako kama Gen Z mondo ilu work ethics gi work culture mantiere kar katiji. To in korka kori bende wanyalo wacho ni Gen Z osebedo kaluwo weche makamago kata experience misebedo godo e kuonde mopogore opogore kata kama isebiyude thuolo mar tiye. An kaka kuonde maseyude thuolo mag tiyo aluwo chike mag kuonde mag tich mantiere. Mane gimar ariyo matero kar tich madhiye. Besides skills matero kanyo, besides the vision I'm building in that organization, nyakalu chike, nyakalu the ethics and the work culture. Kaka dwarre kuoma. Daniel, in weche gi mag rwakruok kaachiel koda ng'iyo kido kata culture manitiere kuonde tije mopogore opogore. Iwache nang'o? Joyce, mokwongo Gen Z nyaka wang'e ni jotelo mekwa gin millennials. To nitiere lai mabende ne giseketo madwarore. Koro kidonje kambi mora mora nitiere chike mowinjo lu. To chike gi eki ema bende bro nyiso ni idwaro tijini kose ok idwa tijini. Kuom mano kiwuoyo e rwakruok nitiere Gen Z kaka osiepa chayo kete makare. Nitiere kidienje mag Gen Z. Kwanza anta bro kete mokwongo nitiere Gen Z modongo e town streets. Nitiere Gen Z mabende odongo dala. Then nitiere Gen Z mabende odongo kuonde mabende jonyuol gin strict manyaka irwakri rwaka makare. Ineno. Koro kidonji space mar tich ting'eyo ni kumiwuoke bende affect kaka irwakori. Ineno. Koro kidonje kar tich an kuoma nyaka Gen Z nyaka rwakre makare kini tich because ere kaka wadwaro mondo mi wayud tije to bosses mabende mwadhi iri gi mabende otelonwa gin millennials. To kakete yo mayot millennials gin parents wa. Most of them are parents wa. To gibende on another hand gibende ntiere kaka gibende ge affect one. In fact anyalo wacho ni kaka Gen Z rwakre kata kaka Gen Z behave contribution ntiere mar parent. Ineno. Koro kamane kaka nyalo kete. Contribution mane ma parent nitiere godo kanyo Daniel? Kaka adongo an wuod jadolo ma ntiere chike ma ntiere dala. Ntiere gik ma daka tim. For instance, daka ter nyako dala that easy. Ineno. Just for instance. Ineno. Ntiere chike ma nyaka lu. Ntiere kaka bende for instance an babawa. Iwacho ni onge negotiation when it comes to performing. Onge negotiation and that. School bende sami chiew kidhi school nyako ng'ito irwakri nade. Bende irwakri maber. Bende jonyuolwa be ng'iyo gigi adier. Ineno. Mano penjo ma bende nyaka wapenjre. Ging'iyo kaka nyithindo Gen Z rwakre. Mano gik ma bende nyaka wang'i. Koro emomiyo ng'isi ni jonyuol bende nigi part of it. Tadiera ka wang'iyo nitiere Gen Z moko makata ka yude kambi kacha kotiyo to seche moko kit kaka orwakore
to okorwakore yo malong' ahinya tiyudo ni wawach kata wati kata kod ranyisi ni obiro office kacha to wang'eyo ni kidhi office tadier onego bed ni irwako wuoche, irwako nyaka socks, tiyudo korwako kata iluongo ni Crocs. Tina ng'eni ji nitiere fashion mano mar rwako Crocs gi socks. Orwako Crocs gi socks obiro office. Jatelo kobiro to penye ni ama tirwakri nade. Onyalo kata duoki ni yawa dong watiyo gi kompyuta tienda be tiyo. Donge ane matiyo. Rex gik ma kamago kwang'iyo ka Gen Z koro timo. Bede koro ginyiso lwasi mane kata giketo picha mane. Nikech adier tiwacho ni kudni achiel te ema toyo ring'o. Anyalo wacho ni timbe makamagi emomiyo kampuni mang'eny oko amini Gen Z ahinya nikech mokuongo gineno ni jogi joma reckless, gineno ni jogi joma ok nyal accept correction mapiyo nikech nitie a way of life magiseng'iyogo kaka rwako Crocs kuonde mege tich. Gineno ni mano my is just a way ma flex godo, abedo cool, abedo comfortable, but king'iyo the code of conduct mar office to dwaro ni wonyo oken kata Gen Z matiyo i office, wonyo en Gen Z matiyo tije mege lwedo i kampuni, to code of conduct dwaro ni irwako closed shoes cause in laboratory onego bed ni irwako closed shoes nikech gima oket kacha chike moket ni luwo koda ka rwakruok gin mana chike ma seche moko konyo mana ngimani. Owach ni itiyo kuonde loso geche to kuonde chuma nyalo go kata tiendi kirwako wuoche kaka Crocs to in idonjo kacha nikech ineno ka supervisor kata boss oken machiegni iwacho ni chieng' ber rieny mang'eny warwaka Crocs ni awuoth go kae donge tich tatiyo mna lweta. Koro ka boss biro to boss wacho ni gik matindo ma Gen Z ok pay attention kuonde mege tijegi, magie gik ma iluongo ni litmus test ma jotelo thoro miyo Gen Z kacha nikech ging'iyo bende in ng'ano ma inyalo ta, bende in ng'ano minyalo med tieg, bende in ng'ano ma dhiyo kar tich kacha mar mondo mi idongri, kose in ng'ano modhi kar tich kacha mar wabeda kar tich kae at the end of the day donga rito mna salary. Omiyo en gima timore kuonde mang'eny ahinya kose en ntiega thoth companies thoro bedo koda staff meetings ka week chako. Tineno ka week chako ntie kaka idwaro ne mondo mi irwakri, to kidonjo kisewuok e meeting kacha tiwacho asewuok e meeting kae koro wa change aseneno thoth gi ka joma nyiri Gen Z gidhi kar tich kacha lakini handbag ne ntie gi wuoche moko mabe oting'o e dire ka koro kotieko kosechopo tok desk ne ogolo wuoche ka orwako moko gi to wich be jawil. Koro ka wiyo wil owach ni client dwari iwuok idhi e boardroom koro kichako okeke mar awe wuoche monego bed narwako wadoga ne arwako wuoche gi. En ranyisi mane ma ginyiso wan ni ok ginyal luwo chike mayot luwo nikech kapok ichopo kar tich kacha ing'eyo ni ang'o midwaro ni mondo mi atim, to gini be kisign contract ni idhi timo gima contract dwaro ni tim, to I think mano is part of the contract mi sign. Omiyo kichopo kacha kikinene ichika dhi kacha kineno ni gima timo ni abiro kae nikech en gima hero timo to ok en nikech abiro kae mar mondo mi otim nadi ichika itime king'eyo ni ma gima hero to abiro time, to kantie gwenyruok kamoro to adhi adjust mar mondo mi arom e gima requirements ma kampuni ni dwaro. To bende kineno ni gik chike ma kampuni dwaro ni lu bende tek ahinya, pod in gi option mar weyo riwri gi kampuni no. Omiyo nikech ok ochuno nyaka ibed kumineno ni ikandamiza iye kose kumineno ni tich tek nikech kibet kanyo ti idhi timo injustice ni yourself, ok idhi bet nyalo dongri nikech idhi timo gimoro mar mondo mi jatendi one ni time maber, ok idhi time from a point mar watim gini mar mondo mi kadongra to kampuni be odongre. Ato bende adwani wakaw yo madundo gisani ka waduogo abobedo ka somo ote mar nyakwara Mugia Jwang, bende bobedo ka unyisa ni un kaka Gen Z kinde ma seche moko kata udhi manyo tije kata utiyo kuonde mopogore opogore
ang'o mamiyo mijingo mano mar dhi mbele kod tich? En ni uneno ni uyudo tich maber kose osara michulo kacha? To kit osara mane ma seche moko sani koro Gen Z osekete wigi ni an kama kamae kadhi manye tich to ma osara monego omiya, ma kok omiya tafadhali adoga bed dala. Nyakora Muge Jwang' akaw mana yweyo madundo gi sani, kaduogo to bobedo ka wadhi mbele, kik idhi mabor. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. Greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Wanyiero kodgi, wayuak kodgi, to waneno kaka hera dongo e kind apaka mang'eny. Kanya kwara mama nat nyok bikendi gi jomomeo, asingre ni anabro timo gimoro amora manyalre. Chakre chakruok nyaka e fwenyo wach maling'ling mogik. Keini biro rumo mana kamano nikech wan ok waherre ni var. Anabo bedo kaka jawasiki e kenyni. Joot noketie tem, wachopo e giko. Bang' ndalogi te, hera manie kind johera be biro tony. Nyaka oda mani atari ni abro weyo mago duto. Nikech kulwand kaur dilo, onge ng'ato matugo ga kode. Kik episod mogik mar Choti Sardhani Bai. Mana e Ramogi TV. What are you saying? Twisted you get him. Are you really normal? Why are you running? Mano di bed pi modho kose pi maliet.
Machiegni kendo nyakwara Muge Jong mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono kaponi kitudri kodwa gi sani watwak tudore kod Gen Z e kuonde tich antiere kae kod yawuoto nagi kaachiel kod nyaro nagi mwatwak tudore kod gigo mopogore opogore marawere matindo mag Gen Z dwaro e kuonde mopogore opogore mag tich kitwakro kaka onego bed ni girwakore kod kaka gibedo kod tudruok gi jogo madongo negi e kuonde mopogore opogore magitia nyisi na bobedo kasomo moko kuom ote ma ochwalonwa ote makamago adwa nasomgi achiel kachiel mar mondo mi awinjane ni to jogo maneno kuonde mopogore opogore gintiere kod paro mane. Ote mokwongo kanyo mano mar Ruth Nyathi Ochieng wacho ni Gen Z nyaka koro owe oyuma manono. Kise apply tich ba iyudo ba iyiere gi terms and conditions nyaka koro i-deliver. Odhi mbele kocho ni tich ma ok mari dakikeli oyuma nyaka jing'e balance lifestyle gi tich. Samoro Gen Z omanyo tich Ramogi TV ong'eyo maber ni mano od fwambo ma iwuoye gi dholuo. Odhi mbele kocho ni dak idhi e yamo to ichako kiko dhok marasheng Kiswahili English. Wacho kanyo ni nyaka koro giwe sunga kendo ging'e rwakruok kaluwore gi kama otiye. Odhi mbele kocho ni puoch gi pak ne Otieno Daniel Ouma en Gen Z mong'eyo tije oripot gi dholuo maleo. Aluo twak kanu moja enako. Clinton Ochieng wacho ni Ramogi TV Gen Z dwaro lwasi maber mar tich kasto jotelo mawuok e generations mamoko go tiyo gi ji kaka ne otigi mano e shida maduong'. Ana wange longo. Engineer Lazaro Kanyambok bende ng'isa kae ni Joyce Oduor sani nyaka employers ng'e ni wan kod generations mawuok piny ka kede nosegol oko e school. Koro they are not well disciplined kaka group machon ka. Machielo bende gin joma ong'eyo their rights. Gidonje kambi ka gisesomo chike labor from their phones. Koro ka itemo medonegi madoido mag chike kambi mari to gin gibiro mistake ni dictatorship. Jogi sani dwaro special way of handling. Nikech kata migao mar lwenya mane bedo considered kaka the most disciplined is not spared kod Gen Z new characters. In fact, days biro ma ibiro po ka iromo kod police mosuko rasta. Mage momiyo gin too emotional kendo kelo derruok e discipline forces kaka police. Gitemo keto gi kod strict laws of armed forces. To gineno ni gibedo dictated to koro gidere. NYS sani kalo e matek opogore kod ndalowa. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Tazan kawuok Kisumu wacho ni wan kaka Gen Z we have respect not fear. Fearness ne waweyo ne wuonewa masani makane bosses odonjo kar tich. Odhi mbele kwacho ni to ji ni mana yes sir. But nowadays we have an evolvement from fear to respect, and respect matters a lot. Mano ote machielo wacho ni wach mar chiko ji e tich kelo dang'ni mar paro. Then you find most leaders don't want to be questioned. Mago moko kuom ote manyakwara Muge Jong chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok. Ote makamago abobedo kasomogi e kinde modhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Winjo kanyo ka Gen Z wete uma chwalo ote giwacho ni gin fear ne giwerego. Gin koro gima sani ena respect magidwaro. Fear to koro ubolo tenge. Kata kamano penjo mar bende na penjo ka po kata koseni tire ng'ama dwaro respond to moko kuom feedback muwinjo. Rex. Aparo ni ntie engineer mowuoyo about discipline. To discipline kar tije awach ni discipline mobedo instilled kowuok kuom ng'ato oko it doesn't last for long. To discipline ma last for long en self discipline. Omiyo Gen Z duto sani e piny masani wadak e piny ma tije onge, tije bende tin ahinya. Omiyo ka ng'ato pok owuok ni dhiyo kar tich, the first thing monego bed nobedogo en self-instilled discipline. To kibedo kod self-instilled discipline,
mano e gima dhi mi the ability mar survive in any kind of environment. Onego bed ni bedo ng'ama nigi mentality ma en very flexible. Iwacho ni an elastic mindset. Elastic mindset en mindset manyalo survive in any environment. Timedo elastic mindset kod emotional intelligence. Very key. Kichopo kar employment space. Gik moko ariyogo dhi konyi navigate between discipline, luwo chike kod dongre in iwuon kaka jalno endi modhi manyo tich kata matiyo e kampuni moro amora. Omiyo mage are the foundations ma ng'ato onego bed ni instill for survival e workplaces. Nikech every job place dhi bedo kod boss mindset mopogre. Nitie boss ma dhi kelo dictatorship. To nitie boss ma bende dhi mi that environment minyalo grow e. Omiyo kionge gik moko ariyogo, emotional intelligence kod elastic mindset, to survival bedo matek. Ja kizungu moro nowacho ni onego bed ni bedo agile as water. You fit in any shape of a container. Mane the secret of survival. Mana penjo ma penjo kapok wadhi e yweyo ni Gen Z kinde ma imanyo tich, ing'iyo ni seche moko iyudo tich ma in kaka ng'ama manyo tich ibo bedo ka i add value ne kambi makamano, to kambi makamano bende biro bedo ka add value ne in, koso ng'iyo yor pesa. Mano mar wechego mag osara. Nikech aneno ka joneno moko kae kokale namba mar 2-3-6-000 wacho ka ni an Gen Z kambi moro ni Kisumu ka tich tek to pesa tin awuoro. Machielo bende wacho ni an Gen Z nitiere kambi moro mar China tich kaliech pesa kapuoyo, kambi ni nitiere aluora mano mar Kisumu. Nyalo bedo ni itiyo mang'eny to tich to tin, pesa to tin. Ang'o ma ung'iyo e kinde ma udhi mar mondo mi umany tich? Seche go masiche moko ketu kore mesa ni mano mar negotiation. Nikech masi ka chako kodi winjo ka nitiere Gen Z moko ma adira biro kacha to king'iyo kit salary ma odwano kuot. En mano masiche moko ni malo moheo kata mag jo masiche moko sebede tich kanyo kata kambi kanyo kuom kinde malach, to kendo king'ise to oyie kata ba dhojo ni kok udwa ndika to weuru matine no feel ni abiro kod lony moro mapek ahinya monego bed umiya mana gino madwaro. Okay, ka lure gi experience masebedogo e kuonde mag tich. Okasebedo gi experience moromo e kuonde man asebedo katie. En mana internships, en mana koro bedo piny gi jatenda nadwaro quote mshahara michula. Okasebedo gi thuolo no e kuonde masetie. But ginene swali. The other question was Moroma iwinjo ni ng'ato winjo be ni chule pesa mang'enya moloyo kata mano maseche moko okuot gimoro malo ahinya. Wang'eni kata kuonde maseche moko iwacho ni sebede kod thuolo mar timo internship, iyudo ni ng'ato yeso mi thuolo mar internship, but in kaka Gen Z ifeel ni since ikonyo kambino e timo tich achiel 2-3 moko ng'ato feel ni onego be ni chula. Ka lure gi skills, gi experience, gi kony mimiyo ng'ato, gi kony mikelo e kambi mitie. Koro ka in kaka Gen Z wawach ni imanyo internship, omi internship to onge tich mitimo, ibiro samoko oko nego bed ni donje tich. Iwuok tich samoko nego bed ni wuoke tich, koso iwuok chon, onge tich mitiyo e kambino. Koro bedo matek kuom employer ni mondo one kaka riwadi. Koro anyalo wacha ni Gen Z mondo oti kimanyo tich, kimanyo internship ti. Yes. Achawi in korka kori kobire wechego mag omenda nikech ang'o ma ing'iyo, nikech adiera bedu sebedo kuwacho ni onego bed ni ng'ato understand kumoae, seche moko kumiae idwaro mar mondo mi seche moko balance tich kanyo, to seche moko bendi dogi some matin, to koro wach mano mar ng'iyo kit omenda ma ichuli kod tich mitimo, nikech jomoko to complain ni tich ng'eny ahinya to pesa tin, koro atim nang'. Kamano.
Mae mokwongo gima bo determine bo depend ni sama ni sign contract mar tijno ni sign kaka ng'ama nie tiegruok koso ng'ama osechako tich ayanga. Kaponi ni sign kaka ng'ama nie tiegruok, ok apar ni en gima ber mondo Gen Z wetena obed gi demand mar chudo. To mae ok nyis ni kar tich ok onego bed ni wabedo rewarded. Nitie yore mang'eny minyalo reward go ng'ato e kar tich kopogre mana gi weche mag pesa. Yo achiel en jiwo ng'ani. Sasa ya motimo tich maber, imiye motivation. Kata inyise ni ka itimo maber, lakini next time med timo maber kabisa. Mano is a way of rewarding this person. Ok ena ni pesa kila kitu. To dawach ni sani, nitie gimomiyo Gen Z wetena ka gidhi kar tich giketo pesa mbele. Lure gi kaka piny masani bechal, uchumi oidho. Koro yudo ka Gen Z ni samoro biro tich pile pile, owuok mabor. Koro fare mobiro go tijno, ebe openjre niya, kaponi ok anyal yudo gimoro madok got kata e giko dwe, abo biro tijni pile pile, abo chopo kanade. Onego bed na biro gi lewni ma official kata makare. Lewni gi abo golo sabun kanye maluoko gigo. Koro nitie factors behind it mamiyo Gen Z kata nok ogombo kwayo pesa, lakini bochune. Koro mane kaka nyalo wache Joyce. Daniel, in kor kakori ko bire weche gi mag pesa. En pesa ma seche moko koro demand mathoth ahinya, kose ung'iyo gino ma seche moko value ma tich makamano biro bedo ka medo e ngimani kata value mibo bedo ka imedo ne kambi makamano. Joyce, mano penjo maber ahinya. Mokwongo ang'eyo ni e seche ma bende adwaro tich mondo mi awuog e primary adhi nyaka e mbalariany koro chop ni koro adwaro tich. Antiere gima dwaro e ngimana. An gi lengo madwaro, antiere gima dwaro e ngimana. Koro king'iyo maber, kila ng'ato dwaro ni mondo mi okel lokruok e ngimani. To kidwa kelo lokruok e ngimani, nyaka ing'e to idwa kelo lokruok no e yo machalo nade. Osara nyaka ing'i ni osara ni adhi yudo machal nade. Aparo ni tije ma Kenya, tije matinde ntiere e pacho kaendi, nyaka ing'e ni to tijni idhi miyo omenda marom nade. Mago gik ma bende sani ok opandi. Ibiro ng'eyo ni to an kae idhi chulo omenda marom nade. Idhi ng'iyo to omenda ni ema dwaro kende kose atimo tijni niwach ahere. For instance, ni an ni ajafuambo, ahero fuambo. Mokwongo gima miyo atimo fuambo yo makare en ni ahero fuambo. Ok osara ema driver. Mar ariyo, adwaro ni mondo mi adong gimana to bende alok ngima jok manchien ma bende luwa to kod ngima bende osiepena. Gigi duto biro ng'iyo mana ni osara ni chalo nade. Koro kirange yo makare, osara nyaka ni Joyce. Yeah. To quoting osara moro ma seche moko ng'eny ahinya mopogore kod mano ma kambi chiwo. Rex kor kako nikech adira magi gin gik mosebedo ka timore nikech yudo ka Gen Z obiro kanyo o demand more than gima kata kambi nyalo offer. To kipenje ni nang'o to chako seche moko wacho gigo modwaro expenses gi ma kibedo piny to wacho ni ng'ani seche moko en over ambitious. Manyalo miyo kata tich ma seche moko ne mari nyalo bayi nikech ni over ambitious. Raymond. Erokamano ahinya. Gima okwongo monego bed ne wang'eyo kaka Gen Z kata Gen Z ma approach employment kochopo e salary negotiation. Ng'eny Gen Z's thoro face salary negotiation kowuok e point mar pesa. Gidhi kacha ka ging'iyo pesa, giquote pesa mamalo. To salary negotiation onego bed no biro from a point mar value creation. Ok onego bed no biro from a point mar pesa ma ng'ato yudo. Onego bed ni kapok iwacho pesa midwaro, kuong mondi inyis jalno endi madwa ndikie tich ne en ang'ono mikelo ne manyien e kar tijeni. En value mane mibiro go. Kiseng'ise value, tineno ka value, king'ise value bonena adiera ni ng'ani ka wabedo kae kinde machal kamae, idhi yudo ka onyalo quote ni kata pesa mohingo gima ni dwaro cha. Omiyo Gen Z's ka approach salary negotiation onego bed ni gi approach from a point of value creation. Kendo ka wacho nitie shida moro kendo ma Gen Z's
thoro timo kochopo e salary negotiation. Nitie kampuni moko ma kang'iyo jogo ma gindike tich to gidhi nyisi pesa ma gichulo, to nitie kampuni moko ma bende ok nyisi pesa ma gichulo nyaka ichop kar interview. To ng'eny Gen Zs thoro the salary negotiation ka ging'iyo from a point mar ng'ani onena huruma. Tineno ka ng'ato ndiki nikech oneno ni huruma, idhi bedo kanyo tidhi tiyo gi terms meke, ok idhi bedo gi duol. Nyiso ni ose suppress duondi, nikech idhi kacha ing'ise kaka iwuok familia ma ok onyalo, ing'ise kaka ni thagri e school, omiyo oneno ni otimo ni favor. Mano shida mang'eny ma ji timo. Omiyo ka ng'ato negotiate salary, ok onego bed ni otimo negotiation from a point of empathy, mar ng'iso ng'ato ni I'm vulnerable for this. No. Onego bed ni ng'ise from a point of value creation. En value mane mabirogo. To kisetimo negotiation from a point of value creation, kanya kichako ng'ise ni for this, adhi invest time na kae, to my value maketo. Koro my results mi expect, to my gima dwani chula. Iyudo ko bet mayot. To mano wangi kata joma uso products mang'eny kaka Gen Z, ang'eno nitie Gen Zs ma bende ni ohala, ndiki ohala mar ng'ato. Ki uso product, kiki us ni ng'ato product from a point mar pesa mi uso nego. Kiki chak negotiate from a point ma auso simni en $10,000, simni en $20,000. No, use from a point mar en value mane ma gima achiwo ni biro kele ngima ng'ato. En gima ne modhi konyi timo e yo mapiyo piyo. Ing'eyo ni sani wan gi lony manyasani. Omiyo iyudo ka Gen Z ondiki kamoro, nitie jomako mabe tinde timo interview kapok gindiki e kar tich kacha, gitimo ni evaluation ka gitiyo gi lony manyasani miluongo ni AI. Owach ni apply, idwa bedo receptionist. Nitie kaka lony ni itiyogo, tik imiyi mana clients 3 kende ni wuo godo e sim. To bang' wuoyo to AI dhi evaluate nature mar call mani mekni. To chiwo report kuom employer mari to ng'ise ni kae mantie strength, kae mantie weaknesses, to AI evaluate maber nikech en lony manyasani. Odhi wacho ni ng'ani ok nyal wuoyo maber gi clients, to my ratings ne mae gimi nyalo chule. Omiyo magi gik moko ma bende Gen Z onego bed ni ging'iyo ka gidonje job market, ni ere kaka nyalo navigate kae mar mondo mi kapok achako wacho sara madwaro chiw ranyisi ni my value mabirogo. Nikech ing'eyo ni karatase ji mang'eny nigi these qualifications. Omiyo kapok iwacho pesa midwaro, kuonga ne iwachi ni en value mane mabirogo e kampuni ka. Koro idhi chuli kowuok kuom value. Dhongere dendo ni money is a reward of value creation. So you create the value mondi kapok iwacho ni idwa 50,000, 100,000. Mago to pesa minyalo miyi, to kuongi chiw value mondi e kiwach pesa midwaro. Ilero kanyo makare ahinya, kendo adwa nasoma ne moko kuom ote manyakwara Mugejo medo chwalonwa okinyi makawuono. Wadong' mana kod dakika matin kende to wabobedo ka watieko twak mar okinyi makawuono. Janeno wacho ni an Gen Z kambi moro ni Kisumu ka tich tek to pesa tin awuoro. Kodhier wacho ni Joyce aparo ni Gen Z age ok oketre kama ber e community, nyaka ging'e ni joma gineno gi bende ndalo mokadho ne gin joma tindo kendo man kod paro to ne gibolore kendo ne otagi gi joma otelo negi eka gichopo kama Gen Z oyudo gieno. Omiyo gibed kod horruok mondo gi pass message mar dak maber to joma luwogi maber to joma luwogi. Aero kama ne nyako dhier. Simon Pia Hago wacho ni puonjo Gen Z ok yot nikech sa mar chiko ite oongego. Gen Z odich moloyo employer. Odhi bele wacho ni Gen Z biro e tich sama chunye dwaro kendo owuok sama chunye dwaro. Most of them are not conversant with work ethics. Haya, mago moko kuom ote manyakwara Mugejo chwalonwa kokaliro aduto te mag tudruok okinyi makawuono. Med chwalo ote makamago bobedo ka awasomogi e kinde mwadhi mbele ko twak mara work life balance. Ere kaka Gen Z dwaro balance, mano work life balance, mano tich kachiel koda seche moko ngimani e tich kod ngimani oko kacha. Kata kamano ng'isa ni wakaw yoyo madundo gi sani ka waduogo to waduoge tielo mogik mar twak mara okinyi makawuono. Kik idhi mabor.
an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hammering people is not necessarily going to give you the best result. Influencing them to want it is probably going to get you a better result. You know, the effort it takes to put somebody down. Yeah. If you use that effort to stand on your toes and stand up, you'll go so much further. You'll leave this person you're putting down behind. Why I look to serve on board is just the exposure it gives me. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani pod jaoda maduong' mondo iluw timena. Nyaka e ngima masani. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Koda kamor mar ngima. Kaka kinde mosekalo kod masani esigenni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kata arus mare ano ka bibiro. Tich mabiro, sigana manyien chako. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparoni ni en mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kae bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Chakre wuok tich, mana e Ramogi TV. Kik bai. Naye Mungu alituokoa kutoka kwa nguvu za giza. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Amina. Dial *811*414# to get msamaha wa dhambi as your skiza tune. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak maro e chenro mar mbako romo
okinyi makawuono kama watwak otudore kod Gen Z e kuonde tich. Ote magi asetemo ahinya mar mondo mi asomgi, kata kamano ng'isa ni wadong' kod dakika 20 kende to bo bedo ka watieko twak mar okinyi makawuono. Med cholonwa ote magi kuonde waduto te mag tudruok mano moriwo namba wa mar 23600. Bende inyalo goyonwa simu achiel kachiel okinyi makawuono kichwalonwa pachi kotudore kod thuon wach mwatwak okinyi makawuono. Kapok ne wadhi e yueyo moro madunda penjo ne un kaka Gen Z ere kaka seche moko balance work life tich kachiel kod ngima wuoko kacha, nikech iwinjo iyudo ni seche moko ng'ato nyalo chiwo gokinyi to wacho ni an kawuono mana ote ma nyakora moko kuom joneno magwa ne chwalonwa nowacho ni kawuono chiw ka chunyi ok dwa dhi e tich, to par ni ma en tich ma seche moko ndike kata en thuolo ma seche moko miye mar dhi e kambi moro mar mondo mi otiegre kaluwore kod mano gima osomo e skul. Tiyudo ka ng'ato eno amua tu ni an seche moko an kawuono ka winj dhi e tich, to be ok odhi, to seche moko bende ote ok ochwal kopenje to bende wacho ni an aola. Seche moko bende kaluwore ni wang'e ni bore Nairobi ka bende seche moko koth chwe, ichiew gokinyi iyudo ka koth seche moko chwe ma kata kaka iwuog oko onge. Tiyudo ka jomoko to en kata koth chwe kata chieng' re nyako muom bochopo e tich. Gen Z to bo ng'isi ni koth ne chwe no kanyal biro, ere kaka unyalo balance? Kachako kodi Anthony. Erokamano. Gima duong' ahinya Joyce, pod wadok mane motivation cha. Samoro itiyo matek ahinya, lakini onge ng'ama appreciate tich mitimo. Mae bro miyo kata kane ina ngima e odi kanyo to okinyi moro achiel iwacho ni kata ka dhi tijni joka nena kacha, koro onge tiende adhi to kochopo godhiambo abodoka ot kaka dok ga pile. Appreciation ni udwaro e yo machalo nade? Udwaro appreciation e yor omenda koso udwaro mano ma verbal ma ng'ato kinde ka kinde ng'isi ni itimo tich makare meda biro? Koro kanyo to pogre gi Gen Z, nitie madwaro omenda, nitie madwaro just award, then moko be other ways like team building, inyalo tero gi e lunch, inyalo tero gi oko kata weekend moro gi udhi ure badu oko matin. Koro mago miyo ka Gen Z sama ene ot cha kata koth chwe manade obo muomo koth mochopo e tich. To gima nyalo kwayo kaka Gen Z en ni sama osami tich kamoro wang'e ni ere kama wamako ne kampuni no ma sama waonge cha ere makosa manyalo timre kawa koso. Koro ka ponisa fwenyo ni kamitieno kaka an atiyo e newsroom, sama ionge cha ng'eni ni nitie dok kata challenge moro ma jok modong ka dhi face, nikech samoro tiyo ji abich kata tich kanyo to sama tiyo ga ji abich umit the deadline, but sama ionge cha ng'eni dhi ywe joma moko ka gi shida, gidhi bedo gi pressure mangiso ni ji ang'wen modong ka koro dhi tiyo excess matim nyaka tich monego itim cha. Koro amedo mana kwayo Gen Z swetena ni sama usami thuolo beda ng'at ma ombolore kendo tim tiji e yo makare. Daniel, in korka kori kaka unyalo pogo saa mari mar timo gik ma itimo gi saa mari mar tich? Joyce, mano penjo maber ahinya. To mokwongo mondo mi wabed kod balance mabende ipenjo ni endi, generations gi duto nyaka yientiere lokruok mosebetie, nyaka koro giyiere ni to Gen Z gin kaendi onge kama wadhiye sani, Gen Z nitiere to wabiro deal gi Gen Z nade? Wadwaro ni Gen Z gine ma gi understand wakose wabende nyaka understand gi. Mano mokwongo create balance. Mar ariyo, wan kaka Gen Z nitiere fuok e tudruok. King'iyo kaka millennials nitiere to kaka Gen Z bende nitiere. Wahero quick messages, for example WhatsApp, watiyo gi WhatsApp ahinya. Millennials gin joko kuma ne pass through emailing, ineno. Koro nitiere fuok e tudruok. Seche moko kaka ikete ni seche moko ajonya ane hot, ineno. Idwaro mondo mi aor email gimomiyo oka chopo e tich. Anto kora koni adwaro ni mondo mi ora message no piyo WhatsApp. Message piyo. Koro nyaka wang'e ni to tudruok watudre e lai machalo nade mondo mi ote ochopi yo makare maonge ywaruok moro amora. Mar adek, an jalno mo oamini kuom bolruok kod orruok ahinya. Niwach nitiere king'iso kido maber e tich kata ki explain gimoro ne jatendi to bro understand to
jalni tiyo ga matek kata jalni rien jal moro ma bende nigi borruok, nitiere gimomiyo okochopo kaendi. Mar adek nyaka wabed jo adiera, niwach seche moko bende anyalo wacho ni kawuono aola ok adhi tich, aonge reason moro amora, lakini ayapisi tawacho ni atuo, ineno. To kodong' ire machuok ni to kendo an e TikTok, an kendo atimo mana gik moko. Intie live e TikTok, ikwayo lion. Nyaka wabed jo adiera. Mar ang'wen, kod kisungu wacho ni we must learn to say no. Nitiere extent moro makoro you are burning out. For example, kaka an jafwambo, idhi timo sigana moro, iduogo, itimo sigana no kochakre saa 8 nyaka saa 1, iduogo ki ijony. To jatendi, jachung weche kata jatendi ong'isi ni nitiere sigana moro ma kotuch sani. Idhi timo sigana no. Nyaka ing'ilan ni to jatelo, an ajony sani, atimo sigana ni kakikete. Koro nyaka learn to say no. Mar adek, zoezi. Nyaka wabed jogo weko ma bende ngimawa nyaka wabed healthy. To ka ngimawa ne healthy, akoro bende wa reduce dagni mar paro. Mano bende biro kelo balance between life wa mar tich kod life wa maoko. Yes. Masin korka kori, wechego mag tich kod ngima maoko mopogore gi tich. An korka kora Joyce, seche moko nyalo bedo matek. Seche moko nyalo bedo matek ahinya mondi chop kori mar tich. Ka lingana gi seche moko nya yudo life other commitments, to ingeni jatendi dwari e tich kawuono. Koro korka koda anyalo kwayo kaka Gen Z mamanyo internship, nikech kaka an for example ane sama internship ema manyo, ok teach ma is so demanding. Koro ka wan Gen Z ma wamanyo internship, wanyalo yudo option mar remote work, nikech to ka en tich mo kinyalo work remotely titimo na ka en tich mo kwanyal work remotely, ibeda beda ngama transparent, ibeda beda ngama jadiera, to I communicate chon ni jatenda kawuono to chal kamae, an gi penje school koso otimre kamae, mama tuo koso kama. Koro okane kabro nyalo bete tich kawuono. Koro communication ber ki communicate chon on your availability. Ko kinyal bire tich, ko kinyal chope tich, ki tuo I communicate chon, kendo I communicate e yo maler kaka jatich. Rex, in korka koreano kwa dongi dake kapana parke ende tuatieko ukinyi makawuono. Korka kora gima daher wacho ni kuonde tich mopogore opogore nigi models ma opogore ma gitiyogo. Nitie model mar 9 am to 5 pm model, to nitie kuonde tije moko ma bende gin very flexible, nitie joma tiyo i shift. To gima daher wacho ni rawere, sama pok itimo gimoro amora, gimokuongo monego bedne ing'iyo en ngimani. En ngimani ema biro e okang' mokuongo. Ka ngima mar kamitiye chapoko biro, kata ka gik ma onego adwa ni maka na iparo no gi kanyi ng'isa ni nitiere janeno wa moro ma oywanwa tola. Omondi arwakini machiegni kinyalo mana chwalo pachi kotudore kod thuon wach mwatwake okinyi makawuono. Nyiswa nyingi full kaiti nyiswa ni neno waka intiere gweng' mane mondi chwal pachi okinyi makawuono. Omondi. Pero kamano Joyce, aniluonga ni Melkizedek Omondi, kata Zedi oke gwenge mag Siaya, Sigomra Ward. Kamoro ni Tingare Ukalama. In gi panel ma ong'ith kabisa kendo agoero kamano e weche ma owuoye wach Gen Z. Nitie wuod jadolo kanyo iluongo ni Daniel. Owacho wach maber kabisa. Ni dalagi kata mana dege nyako e dala en shida.
iyudo ka sani nyathi ma ja form 1 apparent encourage bende nyalo yudo ka janyuol mapenje ni to in ionge gi galo fedha. Koro iyudo ka morals mantie sani ema kelo ma parents manigo gi sani ema kelo problems mang'eny in the society kata in the workplace. Ayie kode kabisa kendo kata ka ng'iyo wang'e aneno ka en wang' nyathi jadolo. Nitie wuod sidindi marek owuoyo maber kabisa kendo akwayo ni such programs ka wanyalo yudo ji kaka rek mondo wawuo gi yude mondo wang'e ni ang'o ma youth onego tim kanye, ang'o mok onego tim kanye. Katieko tawacho niya, e tije kuonde tije ma ji manye tije, ng'ama ja youth ma Gen Z kaka gibedo brought up, adwa nawach gimoro ma is so unfortunate. Iyudo ka nyithindo mang'eny ma sana sani iyudo ka divorce ng'eny, parents mang'eny bende separate. Iyudo ka nyithindo mang'eny mobedo raised gi single parents, either a father or a mother, nyithindo gi nigi problem. To nyithindo gi ema sama dongo tiyudo ka en nyathi ma ok okwer. Awinjo ka Daniel wacho niya, ok gidwa joma chikogi, gidwaro joma tayogi. Ng'ato nyaka chik kata kochiki ok nyal tayi. Omiyo nawacho ni most children mabedo raised gi single parents gin nyithindo mok talga. Gin baba, dadi, kuka, bage nyinge magidwa no oluongi go nyaka kuonde tije. Ng'ano ma oluongi ni dadi e tije, odwaro ni mondo deliver the service mondo en bende tije odhi maber. Mos na wuod sidindi no konya yudo na tiji ywe tadonge tiende matin, nitie gik moko monego ataf kuom. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Melkizedek Omondi kuom paro maliw mabende ichwalono okinyi ma kawuono. Ka bende mano mana pach Melkizedek Omondi ma otudore kodwa ka koro seyo seche moko kaka nyithindo moko ibedo brought up. Ema seche moko koro miyo Gen Zs moko bedo kod shida e kuonde mopogore opogore magitiye. Ageno ni ka omosa Rex. Paro mabende imako kachiel kod wach ni mogik ing'isowa ni thuolo wa oserumo. Ka bende kichwalo paro mani wacho no bende nyaka sani wanyalo wacho ni en seche moko wanyalo wacho ni en challenge mane ma Gen Z kale ahinya nyato e kinde magitiyo kod jogo ma seche moko gin millennials, to gin ang'o ma seche moko joma millennials onego winj ni understand kuom Gen Z kwa tieko. Erokamano ahinya. Katieko gi paro mana mako no indi, mokwongo erokamano ahinya Melkizedek kaka omos mang'eny ahinya. To paro mana mako cha indi, Gen Zs onego bed kata rowere, ing'iyo model ma itiye, ting'iyo ni tich matiyo ni odwara na bede tich sadi, to onego bed ni an wuoko sadi. Odiechieng' achiel nigi seche 24. Kibete tich kowuok saa 3 odiechieng' nyaka saa 11 odhiambo, in gi seche moko modong'. To sami donje tich kin rawera mochanore, gimokwongo monego bed ni ng'iyo, onego bed ni chano ngimani. Nikech sami se chano ngimani tidhi timo gimiluongo ni journaling of your day. Idhi bedo kod diary mari mindike gik mitimo e odiechieng'. To rawera mochanore maber, kichiew gokinyi to kichak gi ng'iyo sime mari kose idonjo mtandao king'iyo ni ang'o motimore kawuono. Onego bed ni chiew, to kisechiew ting'iyo ni odiechieng' ma kawuono ni en ang'o madwa timo, to en ang'o madwa ni mondo mi ayudi odiechieng' ma kawuono ni. Omiyo mar mondo mi balance, work life balance, ichako odiechiengi itimo gimiluongo ni affirmation. Tiwacho ni odiechieng' ni dhi kama, to kama kaka dwa ni otimre nadi odiechieng' ni mondo mi obed.
tibedo kod breaks. Kin ng'at matimo gik moko piyo, obed with that time minyalo sprint ye matin, to kise sprint timiri break. Kar tich kacha, jomen kar tich kacha ng'eni gin ji mang'eny ahinya. Onego bed ni ng'iyo ni kar tich kae wan gi rowere, to rowere gi gin jok manadi, gin jok ma odongo e sama nitie frustrations mang'eny, omiyo gin joma dwaro guidance, gin joma dwaro hocho. Jotelo mege migepe be koro onego bed ni chako paro ni kuonde megwa mege tich onego bed ni waloso room moro matin mabedo kar hocho, kata kama ng'ato yueye matin, mantie break ma samineno ka nitie paro moro madiyi ahinya tinyalo chopo kacha mar mondo mitim nadi irange hocho no. Kose ibedo koda safe space e kar tich kama GTE kanyo, tiwacho ni room ni endi obedo dedicated ni ng'ama neno ni gik moko kidhi na maber, akawe yueyo matin mondo mi atim ang'o, atemane refocusing. To kin jalno endo ma en jatelo tinaina rigid, kiwacho ni right tidwa ni ng'ato mi odhi right, kiwacho ni left tidwaro ni ng'ato mi odhi left, mano ok create environment mar miyo rawera ni thuolo mar biro mondo mi otimana nadi okel contribution mage, kose mondo mi obed thuolo gi paro e kar tich kacha. To wachna mogik, jogo endi men jo Kristo, adwa tero wuoth matin e muma maler wuoyo e wi ojana ma iluongo ni Daudi ma wuod Jesse. Daudi ma wuod Jesse dongo ka ojana matin, kendo dongo ka ojana men gi chir ahinya. Ochopo e kinde ma koro lweny nitie e kind jo Israel kod jo Filistin, to Daudi wuod Jesse wuok to dhi manyo kingi, to nyiso kingi ni oyo, an Daudi wuod Jesse omiyo awuok e kar tiegruok, abiro ka taneno ka nitie shida ma omako pinywa mar Israel, ang'e ni gi jolweny matek ahinya, tasetiegora kendo asenego nyaka simba, asedak e bunge katiegora maber, omiyo miya tijni endi. Ang'o matemo wacho? Atemo wacho ni kaka rawera bed ng'ama nyalo step up, bed ng'ama nyalo dhirre en owuon. Kik irit opportunity ni ng'ato kawi ni luongi ni koro dembi e kar tich kacha. Kineno opportunity to wuog mana kaka Daudi wuod Jesse nowuok, to ng'is jatendi ni oyo jatelo, aneno gimoro kae tanyalo lose. Omiyo mae gima dwa ni mondo watim. Erokamano ahinya, akowo mos mathoth ahinya ni josidindi duto gi jougunya duto, amosou ahinya, ujo malong'o ahinya, Nyasaye mondo mi ogwedhu. Erokamano ahinya. Daniel, wachni mogik ka watieko kod pachi kotudore koda seche moko achiedh nade ma uyudo ka utiyo koda joma wuok e generations mamoko kata joma dongo, to gima unyalo paro ni joma dongo owinjo bed ni understand kuom Gen Z mana mapiyo piyo? Mokwongo adwa wacho ni Gen Z nyaka bed joko mochanore, mondo kin jalno ero mong'eyo kama dhiye, nyaka ibed koda chenro mong'ith ming'iyo ni to an adwaro ni achop kaendi, to mondo mi achop kaendi en ang'o madwaro mondo mi achop kaendi. Ipenjo maber ni en ang'o challenges ma bende wa face koda jotendwa. Waseng'eyo ni jotendwa notelonwa. Mokwongo gin gimiluongo ni experience, gin lony moro ma yani gik ma giseneno pok waneno. Mano nyaka waluor mokwongo. To kata gibende nyaka giluor ni lokruok osebetie. Kwa bed ni wan to wamakre amaka kuma wachung'ie ni maonge lokruok osebetie. Koro nyaka ginen to lokruok ni endi au kama lokruok ni tero wakanye, to en ang'o monjo watim. Wachna mogik, ero Ruoth Nyasaye okoromo, nyaka watim, nyaka wabed kod time be makare. Erokamano ahinya. Masi, wachni mogik achiel kod seche moko challenges mukale kutiyo kod joma dongo, gigi mo feel ni joma dongo owinjo bed ni understand kuom Gen Z ahinya to e kuonde tije mopogore. Wechena mogik, joma dongo nego ng'e ni Gen Z en jok mapod tindo kendo gin jok mapod puonjre kaka sadhi. Koro jok madongo gi e yore mag tich onego miwa room to make mistakes, and kendo onego miwa chances ma wa correct go mistakes wa, kendo wa improve e kuonde wa ma watiye pile ka pile. Erokamano ahinya. Chayo, wachni mogik ka watieko ge kama ifel ni seche moko Gen Z ok bed kuma ifel ni joma dongo go ok understand Gen Z to gin kuonde make, to kama nyalo gombo ni kinde mabiro mbele onego bed ni lose winjruok moro makare mondo tich e kind Gen Z gi joma moko go bede mabet berbe. Erokamano Joyce, gima duong' sani ma jonyuolwa kata jogo madongo man kuonde ma watiyo onego ng'e
ni Gen Z en generation modak e kinde ma lony manyasani nitie. Koro ng'eny gik ma Gen Z timo gin gik ma gikopo kuwuok e digital platforms kata e kuonde mag lony manyasani. Koro wanyalo both, lakini koro wakwayogi ni gibed machiegni kendo gimiwa chik, gichikwa kendo gitawa, kik giwewa weya wadonje bugo. To wachna mogik en ni akwayo Gen Z wetena ni wamany jok ma wanyalo luongo kaka role models kata mentors, mondo sama wada bayo yo to wayudo jok manyalo duoko weyo. Erokamano jowuyoma te, ubed godiochieng' maber. Erokamano ahinya Daniel, Rex, Masi kachiel kod in Anthony kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod mae. Ka Charles Owuor kata Ochali mar Canada School ong'isa na soma ne ote ni kae. Ong'isa kae ni oyawre Joyce, ana wacho ni Gen Z oti matek, chando government ok nyal kelo geno, rowere ni kod obok mar manyo tich lakini giluor. Haya, mano ote mar Chali kata Ochali mar Canada School. Nyakora Mugia Jwang gikanye mochopo gode giko mar twak mar wecheno mar mbako romo. Kinyi makawuono wageno ni kinde mar rawere mag Gen Z dwaro mar mondo mi millennials understand kuma giwuoke. Gin bende nyaka gi understand kuma millennials wuoke mar mondo mi girom diere gine kaka ginyalo tiyo kamoro achiel e yo makare ahinya to e sectors mopogore opogore kata kembe mopogore opogore kama gitiye. Nyakora Mugia Jwang erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka na chak chenro sa 12 mar okinyi. Sani kanya neno kodong dakika 7 to chop sa 5 mar onyango, mangiso ni thuolo mano miya okinyi makawuono oserumo. Elo jogo duto maneno ni chenro ni obiro ni yo makare, mano moriwo director marwa mar odiochieng' makawuono, jogo mantiere graphics TX, jo Macdual kachiel kod ja kamera mara makawuono mano Dawida. Wagono erokamano ahinya kendo wakwayo ni mar mondo mi ber kod odiochieng' maber. Oriti masani nyaka kendo warom juma manyien. Nyinga Joyce Oduor.